Jopuonjre moko nyore ma yudo kuonde nindo e skund sekondar ma Moi Girls Eldoret kaluwore kod kwan jopuonjre ma medo idho. Kaluwore gi japuonj maduong' mar skundno Juliana Kirui, skundno noger chon ahinya kendo nyaka sani onge kilese kata ute nindo mosemedi kata obedo ni kwan jopuonjre to medore higa ka higa. Kirui wacho ni jopuonjre mathoth nigi gombo mar donjo e skundno, kata kamano nyalo onge mar rwako gi te kaluwore gi nok mar ute. Kirui omedo ni skundno mar Moi Girls ni kod nyalo mar rwako jopuonjre 1,500 e klas 9. And our greatest challenge is in the boarding facility because the Form 4s who left were 390. So right now we don't have accommodation for about 60 girls. In fact, we are thinking of maybe carving out part of the dining hall for them to sleep there for the time being. That's our greatest challenge here. The technical subjects did very, very well. But when you go to the facilities, you may not see that those facilities are commensurate to the performance.